Kodhi nyime en jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo gi jotelo marango weche mag arita e pinje 15 mayuore aluora mag nam nembe e pinje mag Afrika ogoyo mbaka wi lweny mosebedo kagore e tong' mag pinje mayudore Afrika kaachiel gi aluora mag nembe. Lweny mosebedo kagore e tong' mar pinje mayudore Afrika kaachiel gi mago mayudore aluora mag nembe osemiyo oganda modhuro wito ngimagi kama moko bende wito mwandu modhuro. Lweny ma kama koro idhi tieki chutho bang' jotelogo biro gi okenge ma gibiro kawo kendo keto girimiti mar keto arita mar ohala ahinya e tong' mar pinje. Gichiwo singo mar tiyo kanyakla kendo neno ni pinje 15 duto owuoyo gi dwol achiel. I am mindful of the critical work that lies ahead of us in addressing the persistent challenge of small arms and light weapons proliferation in the Great Lakes region and Horn of Africa. Looking at the agenda before us, we can see the gravity of the security situation in our region. The overview of the security status highlights the devastating impact that unregulated flow of illicit small arms continues to have, fueling armed conflicts, illegal exploitation of natural resources. Kenya is nearing completion of its ambitious marking of firearms and ammunition. Within the National Police Service, we are at 98%. Within our Kenya Defense Forces, we are at 70%. And we have similarly collected in excess of 2,000 illicit firearms in the last 3 years. Over 300,000 illicit firearms across the member states have equally been destroyed since the establishment of REXA. In 2023, Kenya assumed the chairmanship of the Council of Ministers responsible for internal security. The scale of illicit arms and the light weapon trafficking is alarming. From the Horn of Africa to the Great Lake region. Komiti mar od bura mochung'ne arita ogoyo kogno jakom mowal mar duol mochung'ne ng'iyo